Kapod wan mane weche mag somo wayudo ni jopuonjre 35 mane otimo maber e piny maduong' mar joklas 8 KCPE e skul primar ma St Mary's Academy e gwenge mag Sindo e kaunti ma Homa Bay ne timo tich mar lupo e kinde mokalo. Jopuonjrego ne okony kod padri moro e gwengego kendo duokogi e skul higni 3 mokalo. Jopuonjrego ne otimo maber e piny maduong' mar KCPE mane ogol duoko mare kod jatend migawo mar somo ngire George Magoha, ka japuonjre mokwongo ne yudo max 405. Alphonse Wetonga ma en achiel kuom jopuonjrego ne otwak kod jofwamb weche kendo mae kane oloso. Nilijiingiza katika kazi hii si kwa pendo langu, lakini ni kulingana na ufukara ulioandamana nami huko kwa aila yetu. Sasa nimekuwa mvuvi kwa miaka mingi, na hapa kwa uvuvi tumepitia shida nyingi sana. Kuna hata wakati tulishikwa na polisi kutoka huko nchini Uganda na walitupeleka nchini Uganda hapo kwa jela. Tulipopata nafuu ya kurudi huku nchini Kenya, nilikata ushauri kwamba nitarudi shuleni. When I came here, I found many pupils who are not going to school. They were just working along the lake. Wanafunzi wengi wenye wameacha shule na wamejiingiza katika kazi hii. Hata hivyo si kazi nzuri kwa wanafunzi wa shule, lakini ningependa kuwaambia wachana hii kazi, wajiingize katika shule.